etena gininena motamore potangeyone kachino monja nupenjena nupenjena Pango sigo, twemi sigo, iwoke baranga chitiwe yoka. Pango sigo, twemi sigo, iwoke baranga. Omoke koro. Amoke kaendi achiel kachiel. Iwoke baranga chitiwe yoka. Chomo Yesu majalo, ton malo yona lwenje duto. Omiya chomo Yesu majalo, ton malo yona lwenje duto. Okabiro geng'ona, tuo kabiro geng'ona, okabiro geng'ona. Achomo dhorangano mar ngima, kama Yesu olosona. Achomo dhorangano mar ngima, kama Yesu olosona. Eno ruodhi mor maduong', awachopo e dalano. Eno ruodhi mor maduong', awachopo e dalano. Sigo twemi sigo, iwoke dhoranga chitiweyo ka. Pango sigo, twemi sigo, iwoke dhoranga chitiweyo ka. Iwoke dhoranga chitiweyo ka. Iwoke dhoranga chitiweyo ka. Iwoke dhoranga chitiweyo ka. Gala gala mormadu, aneno malaike romona. Gala gala mormadu, aneno malaike romona. Aneno malaike romona. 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 Aneno malaike wekoda, aneno malaike wekoda. Pango sigo, twemi sigo, iwoke dhoranga chitiweyo ka. Pango sigo, twemi sigo, iwoke dhoranga chitiweyo ka. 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 Pango sigo, twemi sigo. Mamualo ni koloriti, idongi januk mo olowa, idongi januk mo olowa, idongi januk mo olowa, idongi tuoche mo olowa, idongi tuoche mo olowa, idongi kech mo tegowa, idongi kech mo tegowa, idongi dom manegowa. Pango sigo, twemi sigo. Quanto chio coca? Oh, twemi sigo, iwoke dhoranga chitiweyo ka. Iwoke dhoranga chitiweyo ka. Iwoke dhoranga chitiweyo ka. Iwoke dhoranga chitiweyo ka. Ya no sigo nchina pangana, soda no tokni al mamada. Pango sigo, twemi sigo. Iwoke dhoranga chitiweyo ka.
Pango sigo twe misigo iwuok e dhorangach iweyo ka. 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 Angigila naimba sauti sote. Kennedy Ariembe asedonjo chenro ero kamera inya. Ruben Piega, kudos bro, happy Sabbath. Daktari Brighton Odundo, Baba Asili Kiche Malwala Kamanga, Huen. Bango sigo, twemi sigo, akenda wachni manu sauti nyororo makisewinjo tinge mane Nyakalondo mar life mosemoko chendo mar jiruok e otieno makawuono warwako Sabato in style enti 14 dwe mar 8 2021 wagone Nyasachwa erokamano no ka piny ng'ich kothogo gwenge mopogore opogore kageni stima boweni kanyo koso ne chajo betri aneno ka tim jiruok kacha ipuonjo ji kaka itoyo kor betri inyanyo mondo mi ang'o weni kinde mondo mi med winjo chenro kaka sa medo indicate machiegni ahinya Nyakalondo mar life FM chenro mar jiruok machakore sani nyaka 11 makugwen itai kod an jadolo fadha ka fadha agombo mondo walem basto wachak nyasi ni official eno ka tim jiruok ni kause moke ka endi ma serious uru nyisa ni Kiche mane madhi mbele gwen kanyo basta no ka Facebook live biogada bathano ka tudre koda ka endi giwacho ni fadha wan kuru waneni live ka kinyono pango sige studio Iwoke dhorangach iweyo ka. Iwoke dhorangach iweyo ka. Pango sigo. Oh, yawa. Gina mongope hapo pango. Temo nyiminena mona yom chandruok motamore. Aseko temo wetena yom chandruok motamore. Aseko temo minena yom chandruok motamore. Aseko temo wetena minena motamore. Totang'eyo ni kachino monja inupenje nade ok nunene. Totang'eyo ni kachino monja unupenje nade. Hamina. Agini dala kama inchino viga amen. Ya thotok gima bere jo kama chingmuro nyalo monji wamipenje katane ya watongane dakoro ya wangane. Mano wach malicha enye machigna enye Nyakalondo badala FM yina mondo mi walembas to wachako officially aneno ka pango sigo to teru ji ka endi matek akenda we pange matin Beyoka iwoke dhorangach iweyo Tamara Mishi Musa ya fadha ka fadha chungi ya bro chung malo kai tok bichalo nu Kennedy Ariembe Castro the word from Kakelorenga following. Thank you very much brother. Omi achomo Yesu majalo pon maloyo na nje duto biro gengona oh gengona achomo dhorangano mar ngima kama Yesu ningato penya ka dhano kusukidi Lavirecho he said okay, thank you very much. Tell a friend to tell a friend. Pango sigo twemi sigo iwoke ma wach moko ni kubedi wijo kendi nyisa friend to nyiso friend tell a friend to tell a friend ni Nyakalondo badala FM osemoko chendo mar jiruok kod jadolo fadha ka fadha we mbona wabaki nyuma iwoke dhorangach tiweyo Martin Tindi
Iko kachani senyu ni chon time. Asante sana. Gala gala mor maduong malaike romona. Gala gala mor maduong aneno malaike romona. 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 Aneno malaike wekoda. Aneno malaike wekoda. Nasigo twemisigo oh, pango sigo twemisigo. Ay. Ya, binti kama nyalo yanyo no kokanyo. Oh, Lili nyangemi ala. Isedonje chon time. Nyakalono madara FM moke. Aparo ni muma bejo manondiko mumunge konde gi gatache getejo kama buk mar ngeche magombo mondo walem godo ngeche 19 wacho niya ok inyal rieyo misumba mana gi dhogi kende nimar obiro winji awinja to ok odewi. Padhe wachako dak isomo mondo walem. Awacho ni buk mar ngeche 29 wes 19 wacho niya ok inyal rieyo misumba mana gi dhogi kende nimar obiro winji awinja to ok odewi. Buk mar ngeche 29 wes 19 wacho ni ok inyal rieyo misumba mana gi dhogi kende nimar obiro winji awinja. Ibiro rogo ne aroga, biro kawo mana kakelele, obiro mana chiko ite, donjo gi koni, to wuok gi koni, deo, to ng'o misumba. Kagini muma seche moko wuonade. Walem, wago erokamano Jehova Nyasaye maduong' chutho iber. Erokamano kuom yie mondo mi tarik 14 odonji dwe ni mar 8 kendo erokamano mondo mi miwa sabato mari maber chieng' mar yweyo. Wachako chenro mar jiwruok. Chunywa jony kendo chunywa dwari moloyo. Chunywa ol migepe kata konde mopogore opogore. Lor piny ibed kodwa e chenro de kwa chake obed maber to tike obed maber moloyo. Nyathini ka nyathini mokaw kinde mondo mi owinj chenro ne akete lweti. Ibed Nyasachwa migepe te nyaka mokwa penjo. Fwenyirinwa nikech jine Jehova Nyasaye manyalo gik moko duto. Duong' kod pak odogni. Bende erokamano kuom koth mar ringruok miketo chwe penje mopogore opogore. Mar chuny be mondo miwa. To moloyo joma makiny kiche chakore Jehova Nyasaye wakete lweti nyithindi mabiro dok kinde mondo mi odhi kuonde mopogore opogore kadhi mondo mi oter wachni maler manondiki kod much roho maler. Mabiro dhi yalo kokadhi duond wer. Nyasaye ibed kodgi kendo yie mondo mi thuon wach mar I will go obedie chunygi. Nyithindi mabiro rwako welo kata ma welo biro lemo gi weche mabeyo mikelo negi migi chuny malew maber mondo mi girwaki. Nyithindi mabiro tiyo matek mopogore opogore Jehova Nyasaye mondo mi gipidh jogi girundre koni gi koni. Jomoko biro tedo, jomoko biro timo mathoth mondo mi nyithindi oyudo teko seche matiyo ni ibed kodgi. Par jok makoro ni kod migawo mondo mi gitim kiche. Bende mapod pek ni godo Jehova Nyasaye makgi. Ng'wono mari gi gwethni mogundho osas gwenge wakasa chunywa. Bende jumbe ang'wen midhi time kiche ni waketore lweti ni duong' mari omed nenore. Kata piny rach korona pod nitie to yie Jehova Nyasaye mondo lami kik chung imiwa chir gi geno mondo be walami ka kinde pontie. Wachako chenro mar jiwruok e sechegi nyaka kiny watieki. Ibed Nyasaye kwa chake nyaka watieki. Wapenjo kuom yie e nying Yesu Kristo majawar. Amen. Atemo wacho ni jaktona kelo achiel kuom guest choir na otido makawuono kendo winjo kosechako pap kanyo basto the Mara Trailers ogotacho riwo Boys High School riwo tiku kiche gi kiny mano kiche mawiye mane kama Pastor Kombo Joshua Chaplain
bende ne jakomwa kae paro kiny wago tacho riwo kanyo tim jiruok riwo dhi bedo mapek ahinya. Sister Aida be aneno kaendi ka one of my guest Nuru Koral be ogo tacho riwo boys kanyo apani ni injili mapek ahinya kaachiel kod kwes mape maikoni kaendi machiegni nikech agombo mondo watunde kodi. Yuda page mara mar jiruok basto tim jiruok arwaku machiegni nyeni machiegni ngata mawinjo Jakalando Badala FM feel most welcome. Ibiro tundi kodano na beriyo 4 6 2 7 0 0746 62 70 20. Jakto na kelo Nyasaye lungo Jona mana gi nyinge. Bende kikwil ni Pastor Washington mabende mago injili uriwo boys kanyo mabiro miyo wa injili sechego mag lemo miyo waikoni mapek ahinya kaendi donji kod wuoche. Aya kota nyono bedo Roma. Ay, Nyasaye luongo Jona. Oh, I made the volume go so volume ko sawa. How is volume? Dalamani nebe. Gimo makodoga nyithindwa Jono winjo watoka okatugo Angoma moni timo dwaro Nyasaye Baba wacho kiki kual Kikwalo Baba wacho kiki negi Tinego Baba wacho kiki pangwa Chiriambo Joel Oloch Asedo Njichendra, asante sana. Levi Recho Lili Nyargemi ala Jimmy MC Akech Ilo kamana kao Mospari Sipna Chris James, oh Onge ngama pondo ne Nyasaye. Yono temo pondo no dio tashi. Nyasaye udun pine Jon. Onge ngama pondo ne Nyasaye. Paso bango wacha yawa. Hey na ngato lola. Kila mtu ngine ali Kiswahili la ngegi ya ukatore managi doga kuwuok oko. Ya chung malo ka abro chung ka Ti ango Timo dwaro Nyasaye, angoma moni timo dwaro Nyasaye.
Goyo mbulu. Kanyo bakoro lit. Kanyo. Ombulu tineno kotero gi goyo pi to ero ochuno no ombulu go. Mana kaka iwuoge misuma tok deo. Ako mani winji kanya. Aparo kanya cheka yuadi gi chien matin. Jokwang goyo mbulu e dier pi. Ngini mano to kotero gi goyo. Gin joma ng'ado dhi. Ombulu kotero gi goyo e dier pi. Mana kaka iwuoge misuma tok deo. Winje koro. Ang'o mamoni timo dwaro Nyasaye. Yamo mato samaro dondore ya. Ni timo dwaro Nyasaye. Tineko wacho kiki hangwa. Ang'o mamoni timo dwaro Nyasaye. Oh. Tiango. Mene jomoko ango wach. Moko kuotho. Okana wacho ni kamine. Jomo bondo. Ang'o mamoni timo dwaro Nyasaye. I want to bank. Dakika 20 mosekadho kanyo ni tok saa 6 machiegni chino mar jiwruok. E telo mokwongo Jakto na kelo. An kaendi kod The Maro Trailers kachiel kod Nuru Koral kachiel kod Sister Aida. Achiegni makosi bimona winji ni to in kanye. To Kiche mane miwinjo ko cheke bathi kanyo ma chakore soon. Mendinya yuda kanye Facebook page live. An manyone kaendi ba wapacho kuti. Anadendo nini. Anapako nini. Analungo nini Yesu. Ye para jinobo. Oh! Anadendo nini. Anapako nini. Anadendo nini malo. Ye para jaloyo. Junya gombo dana. Oh. Ye para jawa. Eni biro kipingodi. Ye para jaloyo. Junya gombo dana. Ye para jawa. Eni biro kipingodi. Ye para jaloyo. Ana onge giteko. Aunge ginyalo. Deva sai ni chuni biro. Ye para jaloyo. Ana onge giteko. Aunge ginyalo. Baba sai ni chuni biro. Ye para jaloyo. Atleta baba. Kichakineno richo. Taya Yesu asai roda. Chunya gombo dala. Atleta baba. Kichakineno richo. Twing. Taya Yesu asai. Koyo mang'ich no kada dobed mang'ich kuomi oko kanyo. Oh. Yesu to ber abina. Christine Osiko. Jambo. Happy Sabbath.
aonge gi nyalo. Oh. Hey. Ye para jaloyo. Kikatin godo richo. Oh. Ai bada. Chunya gombo dala. Jaba. Kikatin godo richo. Aha, yeah. Winnie Awor. Anbia sendo je chendro. Esama John. Mama ni Perez kachel kodo gutu kod Christ Messenger Singers Pigori. Okay. Akedi biwinjo beno kake pange. Siepna yo. Hey. Duto pako nyingi. Oh. Era mari. Wemonda pimnu singo mane mirito. Kene diariembe. Okay. Oh. Oknalingo. Weche mokorgi. Omiya wacho kama. Oknalinga njawa. Aha. Oknalingi weche mokorgi. Oh. Volume ko aje. Ye para jaloyo. Oh, basai chingi biro. Ye para jaloyo. Jawa kikatim godorito. Ah, Yesu asai goda. Chunya gombo dala. Chunya gombo dala. Okagina nyono kenda kusu wantiri kodi chokro. Kinindo kusimeno. Dano kus gine. Be awake. Wantiri kodi chendo marjiro. Kochakore chakaka kiwinjo chakore no. Mano jaktuda kile mani pap kanyo. Agombo ni nyisa nito winjo jakalondo Badala FM e chendo de marjiro. Ka intire kod kanye. Tim jiro kareno kachako sebedo ready kendo nyaka jonindo makawaida mungere. Kawuna wake. Okagini nikech kiche mochakore koso. Basta no kaindi ka bendi SMS bende dano pongo kaindi dabal. Facebook book yue basto live badeno ka uganda mafufu do record kaindi 0746627020 nyisane ni to irwako sabato nade to kiche mane miwinja round Dala FM chako matek what county antie ana kapengo kanyo lingo mato an Happy ber manade kawuono. Dongane ma yaw pap winjo ka ng'ano roho malero gweyo mod dhi kucho. Mnata to kiche mane miwinjo ka fuyore around kama intie. Aneno ka ligisa na aneno ka chiedo. Ligisa osechako chapni date moking'eyo. Date mapok ang'eyo luobe aneno ka chumbe ng'aore maratari ma pek ka kisero. Udma ko muoch to kikiwe wach Nyasaye kadh kokidhi bile. Ero kamano kineno oko ager wudu ko chia tifwayo nanego. Dala FM. Machigni. Baba iriyo nade? Antide makare mana in. Ma vesen mawur kurayo. Kurayo ni nade mera? On maber kendo wani kiche malimi ngi mbele rumo kinyo. Iwacho manade? Warumo kiche malimi no pangi kendo pek kinyo. Kiche malimi ni rumo? Rumo kinyo
Kinyon gi Pastor English ka. Pastor English sate emago injili kanyo. Emago injili kwaya kata sana kwaya winji wan winjo kwaya duto te e kendo ka. Awinjo ka ging'ur kanyo kik uket jok ma bet ginene do kendo. Mosna jok kwaya malimini te. Ai akao. Ero kamana e nyatedru chiemo maber jatolo kinyu pedho maber. Ero kamano wer mane ma jolimini dwaro. Dosoke ma jolimini dwaro. Ero kamano ahinya. Asante kod we program beduru ka nyaka kinyi jolimini. Ero kamano ahinya limini. Hello. Yes machiegni. Jared Woodrongo machiegni ba. Nada ma kwaiwer moro kae. Mane ba ichako sabato nade? Achake maber kendo Kiche mane? Kore mana ko wai kore ne kiche. Kiche mane miwinjo ka ni alwora kanyo machiegni? Kitere fuare machiegni gichako next week. Wer mane ma iwinjo ka chunye gombo cha? Nia Spring Revival mara maber. Bas, adhi chwadi Mlinzi to kod ng'uon abro chwadi we Springs Dabal, Dala FM. Yaka to ninde jam gi gine ni malich ni yaw. Yes, sana baba. Antie. Usiepa ankura keke TV. Ma ogi chwodi gi lone gwenge mag limini. Ogi chwodi lone gwenge mag limini ka keke TV unma afi limini gino kiu dwalo gino maro makefu adaka makeke TV. Umoso na jakwath Eunice to gi jakwath Odiembo. To gi jakwath Odul. Ai jakwath Odul manu sipna yaye. Nano ma pego marwan gi wendo ka maka ku injili. Usiepa ko cheo uma malinga na unge wakudan kude ku kitendu mit na makeke ka timuora bogago we ura. Ero kamano. Imoso na min Quinta kanyo to gi wuon jakwath. Dala FM. Min Queen Antie. Ai Woodusai machiegni ba. Achako sabato maber agone Nyasaye kamano kuom rito jowinjo te wachako ngado. Amen. Kiche ma winjo ka fuare sai bisika gina ng'wen. Oh. Nini sani tino poge wuod ma finyo no omako fara lakini ruoth nitie. Nyathi ka nyathi ni e dhodgi. Nyathi ka nyathi ni e dhodgi onge chamo chapat maka ng'ato. Winji ma soya. Ero kamano tutanya ba. Apinya fare butula. Yombora gi jude. Ero kamano. Oh. Ng'ato wachina nuone namba kanyo mar studio Madala FM eno nabirio ang'wen auchiel 2 7 0 0746 62 720 no nabiro ang'wen auchiel 2 7 0 Sally Miginjo, Madam Signolo Girls, Happy Sabbath. Koni intidi chindo nyakache. Kama okna lingan okna lingi weche mokorgi e kitabu maler okna lingan okna lingi weche mokorgi e kitabu maler ana onge giteko onge ginyalo Kai chimi biro e para jaloyo ana onge giteko onge ginyalo baba sai chimi biro e para jaloyo anreta baba ikatimbo dolicho taya Yesu asai roda Chunya gombo dala Makreta
tim godo richo taye Yesu asairoda chunya gombo dala. Ero kama na nyane no kati mjiro kaendi binyisa ne fadha kafadha wantire kodi chenro yo makare kabisa no kaendi Lilian winja maber from United States ko ni fadha antire kodi chenro kendo muke matek Judy Omoyo wacho ne antire chenro nyaka wang' che Julia. Ero kama na Julia Onyango Daktari Brighton Odunda sande sana usipna kumkete nyaka ndo Badala FM ngintire kiche moko ma umbege peka naturally kichopolo wala kamanga kanyo tibrudu kiche daktari kiche malola kamanga cha en kilanda noa waye ni manutu kicheu baten kiche masasoga penya enya elola kamanga gwenga dido kocha nisane entire kai chendo kendo winjo ayo makare kabisa basa no kai ndikaberi ya kinyongeri nisane fadha kafadha amukeka mambianka asemuke olel kabisa kantire usomakoni kendo ane chendo yo makare Lavenda asante sana kumketeka pam nyagusi to Faith hey kawuno kare opek mapam nene. Okay, basa no kaindika nina kaindika Duncan mar Axingas kania ero kocho kuni fadha kafadha ambi yasimu kibaler kendo antine kudi chenro Liz Nyarawase kani gwenga baganya palo koche kone fadha anbe okadungo kasedo jichendro Joshua Ojal mar evangelistic gospel messengers. Happy Sabbath team jirokte antiri chendro Robert from Kodiaga. Robert, happy Sabbath kuni fadha antiri chendro Pam, bidonjo. Mwalimu Jeff, ero kabana inya ikoni imbe isadonjo from Oriang Kabondo. Pastor Andrew Okeyo Obango. Wacha nifadha kaba antiri chendro full bas Daktari Brighton Odunda sinyisakane lwala kamanga Kiche tarik prego chiko nyaka tarik 4 tim jirok te yote ndani to mano dongie daktari iwe ni tim jirok uwe ni Kiche no berberi Daktari koni orwakuwe Kiche lwala kamanga 29 nyaka tarik 4 dwe maro chiko jite tim jirok te full menu chalona daktari loto mano kinyisa chomo na jisi tim jirok kigi ketho wakati but kaka ngeyo minas libro chapri mwalo kocha Ikotera elicho taye Yesu wasairoda chunya gombo dala makwana baba Ikotera egombo taye Yesu wasairoda chunya gombo dala makparona Pargoloricho kaya Yesu asairoda chunya gombo dala Atiri kaidi kod Mara Trailers. The Mara Trailers. Akodi kigota chigwenge maguri Boys High School kanyo. Ma Kiche peke ahinya. Mara Trailers kachil kod Nuru Koral. Ogota chikanye yo makare kabisa. Kendo wer okiyot kaidi. Gimi wa kaidi wer miwacho ni duonge pak odogni Jehova Nyasaye wichete.
Imananola mokanyaneno Kamono mano timo kodi herane Omiyo kawono anyalo bako nyinge Kamono mano timo kodi herane Omiyo kawono anyalo bako nyinge Nungi pakwano Ogogi odbanya kaching Nenalal ebugano maricho Imananola mokanyaneno Kawono mano timo kodi herane Omiyo Kawono anyalo pako nyinge Omiyo kawono anyalo pako nyinge Sigalagala tumewa pako goja warwarot Mano cheyo pindi polo Ongema machalo kodi epini ke pala pala Wana ne todong Amena Nego mani wara Oh nengoremo Mano gigi era ni doke ni samotimo Sigalagala tumewa pako goja warwarot Mano cheyo pindi polo Oh Ongema machalo kodi epini ke pala pala Mwana ni toro Singo mani warago nengoremo The Maratellas, wonderful. Nengo mani warago nengoremo. Ai, amina. Kawono anyalo pako nyinge Kawono mano timo kode herane Omiyo kawono anyalo pako nyinge Jawar nobiro mogola Moketa ewi londa buche chuto Mosira moteno munda sikanyo Kawono kalirane Omiyo kawono anyalo pako nyinge Kawono mano timo kode herane Omiyo kawono anyalo pako nyinge Sigalagala tumewa pako goja warwarot Mano cheyo pindi polo Ongema machalo kodi epini ke pala pala Mwana ni toro Nengo mani warago nengoremo Mondo nigi era ni doke ni tamotimo Sigalagala tumewa pako goja warwarot Mano cheyo pindi polo Ongema machalo kodi Epini de pala malo Mwana ni toro Nengo mani warago nengoremo Mondo nigi era ni doke ni tamotimo Sigalagala tumewa pako goja warwarot Mano cheyo pindi polo Ongema machalo kodi epini ke pala pala Mwana ni toro Nengo mani warago nengoremo Mondo nigi era ni doke ni tamotimo Sigalagala tumewa pako goja warwarot Mano cheyo pindi polo Malo Ongema machalo kodi Epini de polo malo Mwana ni toro Nengo mani warago nengoremo Sigalagala tumewa pako goja warwarot Mano cheyo pindi polo Ongema machalo kodi Epini de polo malo Mwana ni toro Nengo mani warago nengoremo Sigalagala tumewa pako goja warwarot Mano cheyo pindi polo Ongema machalo kodi Epini de polo malo Mwana ni toro Nengo mani warago nengoremo Mwana nigi era ni donge di tamapimo Ai. Amen. The Maratellas. Ai, nengo mani warago, nengo remo. Ai, kanyo kende orobutucha werno mang'eny, ha? Ng'uono ni duong', nengo mani waragodo, nengo remo. Ai, era ni ditama pimo. Mano Maratellas kanyo probro mi wer mar jo Maratellas. Sako mondo mi attempt to da kodi kindi chaki nyisa ni to. Alora kama intire chalo kodi nade, much kiche mana winyo ni limini dhi mbele. So far kora ngeni limini kobadu. Dhi mbele,
mano Nyajanja district kocha. Basta ng'eyo ni Oriwo Boys High School bende dhi mbele kiny rumo kiny. Kang'eyo ni nitiere moro ma bende osechakore ma dhi mbele marumo kiny kata mosechakore ma bende dhi mbele. Daktari Beto Noduni nyisa ni 29th to 4th Luala Kamanga pek meli onge miporo godo. Guests other guests and team jiwo. Okay. Ndo kama na enya. Del FM. Yes, bachigni. Nyakwar matama inade. Antiyo, kuro fada ambe area nane. Yes, wange nyaskede. Imirani SDO toroka. Ikoko suludo makare. Nale noko seket chumbe makitent ka. Ano mage week mwadi yani Kiche ko chakore. Okay. Ero kamana enya. Nyakwar matama. Del FM. Happy Sabbath is good news. Yes. Kiche uche kuri kiny. Mano kiche mane? Buare Kabondo. Ero kamano mathoth ahinya. Del FM. Hello, Del FM. Machigni. O yombele soka. No, yombele soka siyoka. Luora kama intire le soka paga beach koni. Ere kiche moro miwinjo ka ni around? Kiche moro to mane ni around nen pambo kai. Kine manya neno kanya ya kanya garuto kanya no kanya gi korene ne margino. Obambo ka Obambo kanya bambo kuro ndondara kanya. Ero kamano. Ero kamano siya to dan kodi. Ero kamano nyusip na amor kodi mathoth ahinya. Machigni. Opak ruoth. Yes. Ero kamano. Amen. Del FM. Machigni. Anti makare. Elda jogo ngoi kabuko. Oyugis nade Elda? Elda jobo ngoi. Tayari kuna dakika paro nyon saberio.
tayari kubaki. Kazi ogope ya dunia, ondokeni tu kaya bure. Yesu asema maogopeni, mavunaji wachache. Tukazeni mwendo, muda kweli ni mfupi. Usifadhaike. Oh, tuwe tayari kumlaki. Hakika yuaja tena. Hajapo Bwana, oh, hajapo Bwana. Hey, wero chomo gire. Hajapo Bwana, ikaja tena alivyo ahidi, tayari kumlaki. Hajapo Bwana. Manokanyo mara trailers kanyo, hakika yuaja hajapo Bwana. Brukelo weche mabeyo kanyo. Poda mi kinde kaidi mondo mi arwako jo Kristo kuru mugi kifwafwaya. Antiere kama. Chal koda nade kama intire no basto kuponi Kiche montia lora kama intino tinyisa ni Kiche kompone mondo mi koro wachako lok nanga kendo etelo machelo. En thulo motelo mapoda rwakiji COVID-19 ponitie and it's real uneko. Make sure ni urwako mask, sanitize, social distancing, kata kwa dhi chako chokruoge mag Kiche to make sure ni ngima ni kuru ni lweti no ka serikal chal ka gimuloge ngato ka ngato kuru nyaka ngika kiritori kata kama wene ngina rwaku te chokruok mat make sure ni maintain distance gi wadu mondo wi kik igam tu marach mar COVID-19 kata ko jok makiny yudu kinde mondo dhi chokruoge make sure you are safe kamora bora ma intie mask bede umi gi dhogi tue kabisa tue kupone mane kama ngima nitie tue basti make sure ni logo basti joma bende ni chokruok make sure ni pi gi sabun throughout pi kamora mora ntire kundo boko makidheti doka chokruok opange kabisa iya icho pi ine dhodu welo pi edho kama jigini ni pi edir pap pi yani pi nitiere pi kila mali nikech kanyo ema wanyalo konyore make sure ni keto pi mopogore mondo jowa ologi mondo wabed ni one safe kum this coronavirus. Ami kinde mondo minyisa ni to in kanye iwinyo nyakalondo madele FM ka intiere kanye to chalo kodi nade kama intiere no nyisa ni to chalo kodi nade kama intiere no aneno kwanda mathuth medu tudore koda kaidi e Facebook live aneno kaindi ka an kod Benta Musa nyisa ni father ka antiere kodi ka chenro Alex Mito Alex following from Busia County Lernde. Happy Sabbath. Thank you very much. Tamara Mishi Musa Mea Wirmar Sengre Youth Choir chukua hatua. Sengre Youth abro mi kanye yo makare kabisa manu kikiluor Sengre umagu yo musipe na kabisa bro mi wende gikanyo yo makare kabisa. Dala FM Nanti network chanda Okamor ka network nyalo timore kodi kamano. Chanda seriously. Inge nyaka seriously gutieno ne. Ange nyaka seriously gutieno. To kata ko chanda mono wuok. In to gwenge mago Yugis Kiche mane mantiere mosechakore. Yugi South dhi mbele. Kata tado West Kido moke. Yugi South che gweng Pastor Odek. Gweng Odek kanyo. Hey. Omoke masiria sano Yugi ska. Ero kama na enya. Dala FM. Antie. Iwo Sigu. Benson Sigu. Maurice Sigu fada ka fada. Maurice Sigu. Maru Usoma. Yes. Machigina nyusip na intade.
machiegni ahinya. Asete mondo Nyasaye jadonjo kawuono. E thuolo motelo kukidonjo. Kawuono kadonjo bang' giko te. Walala, arwaki mathoth ahinya osiepna. Amen, amen. Bed kanya kache. An kod awinjo pile. Erokamano ahinya ba. Mosona jo uso mate. Warwako Kiche ma airport, chakre kabich. Kanye, Kiche ma kanye? Ma airport, chakre kabich, yamara teko. Ana iparadi Kiche Angoga. Angoga? Erokamano ahinya osiepna. Dala FM. Dala FM. Ai, ng'ato keto jam kaendi koro ninda dende. Erokamano ahinya. Lilian Opondo nyisane mano wende gama mitna kabisa mara trailers koni nyisna jo mara trailers ni arito video ma serious kok ginyal to ginyisa. Gideon Priest, happy Sabbath koni fadha makiba ber kabisa. Erokamano ahinya. Gideon Priest chaki kulepi dhi lwala kabanga. Okay. Sadeno kaendi ka atijisa kane fadha frequency madala FM 98.8 98.8 elda ma pod Robert kawuok kodeaga ketna wer mar jo mara trailers mawacho ni subiri kidogo agwedhra godo basta wacho ni frequency badala FM. Okay. Erokamano ahinya yudi makare kabisa osiepna. Wer mar mara trailers abro keto ni kanyo pod abro mi wende gi kaendi wacho ni subiri kidogo by mara trailers. Erokamano ahinya abro mi goro kanyo yo makare. Basto Joshua Ojala chiugeche friends of EGM, meaning, okay, chigicho kanyo wacho ni ginyaka gibed awake. Mambianka ni usoma kocha, kuniembe omor kabisa entire chenro kendo gimoke moka kaka gimoke no. Kiche mantire machiegni nyisa ni kiche man machiegni en ma, katama, basto wanyiso jo watu bedo kung'eyo. Ng'eni kuro moke ayanga, dhano ni kiche mopogore, Kiche karose chakore na weni kiny kuka Kiche chakore kar Kiche no se chakore especially Kenya Lake Conference kocha. Ngini one conferences ngini wadhe maber Central Nyasaye Conference Victoria Field basto gir nen kachel kod CNC Central Nyasaye Conference. Okay. Ngini Kiche wao chakore maber kabisa masawa make sure ni wachope chokruok basto ngimani ni elweti in iwuon. Na manyi ni wir moro kaendi mara trailers moro aheroga kabisa. To gigi seche mimanyogi kuka gilal. Ngewach kaka yude tabiro goyo nugodo seche mabiro kama mbele kanyono. Kata kamano joma jolimini bende dhi mbele kod Kiche kikacha ne ginyisane fadha kiyudo wer mar dhosoko to dang' wagwedhre godo mabor kabisa. Dhosoko. Hey. Limini karunya lulu dhegi mbele Kiche hayeno seprumo yawa. Kiche dhegi mbele kama room takia. Ai. Hey, kaya dhosoko ni kata awe manye Kiche. Yani ongewachi. Mane penye. Bas kanga yude kanyo abru tugu nugodo seche mabiro. Sane poda mi wer kaendi mara jo reflection ministers eyo machalo kama. Dakika ariyo to rom saa abiriyo.
mamiyo wangima. Wanu watiyo ne Jehova Nyasacho, mamiyo wangima. Wanu kawang, wanu wagoyo chongopi, wagoyo bengono. Seche moko wakete nyim Nyasacho, mamiyo wangima. Wara waya koparo nulono, enyim Nyasacho. Wanu watiyo ne Jehova Nyasacho, mamiyo wangima. Wanu watiyo ne Jehova Nyasacho, mamiyo wangima. Wanu watiyo ne Jehova Nyasacho, mamiyo wangima. Adiera, wanu watiyo ne Jehova Nyasacho, mamiyo wangima. Wanu watiyo ne Jehova Nyasacho, mamiyo wangima. Wanu watiyo ne Jehova Nyasacho, mamiyo wangima. Maisha yetu hapa duniani mafupi hakika, hakuna ajuaye siku atakapotoweka, lakini tunalo tumaini ya kwamba siku moja Yesu atakaporudi, wafu watafufuka, tuliowapenda tutaonana tena. Maisha yetu hapa duniani mafupi hakika, hakuna ajuaye
tupe ujasiri na tuweze stahimili machungu haya. Ijapokuwa machungu, tunajua ipo siku wale tuliowapoteza tutaonana tena kule ng'ambo ya mto. Tutashangilia pamoja tukiwa washindi. Japo machungu, Bwana tupe ujasiri na tuweze stahimili machungu haya. Ijapokuwa machungu, tunajua ipo siku wale tuliowapoteza tutaonana tena kule ng'ambo ya mto. Tutashangilia pamoja tukiwa washindi. Yajapokuwa ni machungu sana, yaleta huzuni. Wapendwa wetu wanapotwacha, machozi yadondoka. Bwana wetu twakuhitaji, uwe mfariji wetu, tupe nguvu ya kushinda haya machungu yetu, na tuwe na imani tutaonana tena. Yajapokuwa ni machungu sana, yaleta huzuni. Wapendwa wetu wanapotwacha, machozi yadondoka. Bwana wetu twakuhitaji, uwe mfariji wetu, tupe nguvu ya kushinda haya machungu yetu, na tuwe na imani tutaonana tena. Japo machungu, Bwana tupe ujasiri na tuweze stahimili machungu haya. Ijapokuwa machungu, tunajua ipo siku wale tuliowapoteza tutaonana tena kule ng'ambo ya mto. Tutashangilia pamoja tukiwa washindi. Japo machungu, Bwana tupe ujasiri na tuweze stahimili machungu haya. Ijapokuwa machungu, tunajua Mowuok cha Mara Trailers, the Mara Trailers kanyo. Lilian kiwacho ni Mara Trailers pokugolo video to kuro diera nikech sponsor ma serious mar Mara Trailers en Lilian na Opondo, Pastor Washington. Brighton pudine koso. Ape antireka. Angamune tere golo video chap chap, Basa kilo di kaendi Heavenly Echo single. Daka par tuksa abeli. Ako adu mundo wadu kaendi.
Excuse me. Chunye. Come on, breathe, go. Kiche